Jatend piny William Ruto koro singo mar kelo lokruok e moko kuom chike mapacho kaka yo mar kedo kod mibadhi mokwako chenro mag sirikal. Ka oloso kod jofwambo, Ruto yango ni sirikande dhi neno ni oket lokruok e chik marito joma chiwo ne sirikal maling'ling e wi mibadhi kata njore mondo joma kamago mi mich kod arita kaka yo mar jiwo oganda mathoth mondo gol lipode e wi weche mag mibadhi. Simfrus Okinda nigi ler mar wachni. Okang' machielo, jatend piny William Ruto ochako keto singo mar kedo kod chin mibadhi mathiro chenro mag sirikal kaka wuono lero moko kuom chike ma sirikal mare dhi neno ni oloki mar rido chenro mar kedo gi mibadhi. E twak mare, jatend piny osingo mar tere od bura paro mar keto lokruok e chik matayo kaka itiyo gi neno e buche ma iyalo, mano midendo ni Evidence Act. Chik machielo mar tayo kenge ma iluwo e yalo buche kata Criminal Procedure Code e kind lokruok mamoko mondo ru chenro mag nono kod kumo joma oyud kod ketho mag mibadhi kata njore motenore kod chumi. I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases and provide for their conclusion within 6 months. Ruto bendo yango ni doho nyaka koro bichiw thuolo ma owinjore kawo yalo buche kendo land ne jopiny kaka yor neno ni buche mag mibadhi iyalo aruya. While fully respecting the independence of the national justice, law and order institutions and pursuant to a commitment to consult and collaborate in leveraging their institutional capabilities in effective, expeditious, and conclusive investigations in respect of all active cases, it is essential for these institutions to provide a time frame to the people of Kenya, because that is what the people of Kenya want, within which proceedings shall be concluded, and the same timelines clearly communicated. Jatend piny bendo lero ni sirikal mare dhi keto maino e chiwo arita makare kendo chiwo mich ne jogo machiwo maling'ling ne sirikal e wi mibadhi kata njore, koluwo keto lokruok e chik mar keto arita makare ne joma chiwo maling'ling ne sirikal midendo ni Witness Protection Act. We shall also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities. Ruto bende okelo singo mar neno ni oket lokruok e chik matayo chenro mag tiyo kod omenda mag sirikal kata Public Management Finance Act mar kedo kod mibadhi e nyiewo mwandu mag sirikal kata procurement. Chenro mageto chuogo chenro mar lony manyasani mibiro tigo de nyiewo mwandu mag sirikal duto e dweche 6 mabiro. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform which gives open, real-time and end-to-end public visibility of public procurement from advertisement to award of contract, and to whom it is awarded and what amount. Ruto lero ni sirikal wito omenda maromo bilion 400 higa ka higa e duoko osuru ahinya mar VAT. Chenro molero ni time mudho kendo kelo lal mathoth ne uchumi e pacho ka. Ruto lero ni gibiro tiyo kod od bura mamalo mar loso lai makare maneno ni chenro mar duoko osuru mag VAT otim maler. Within 90 days, I will be working with Parliament to provide a legislative and regulatory framework to make this process transparent, open, and accountable, with a view to reducing this huge public expenditure. Wer mar kedo gi mibadhi osebed ka iwero kod sirikande madonjo kendo madhi. Geno en singo ma jatend piny oketo kawuono biro timre kendo reso jopiny kuom wito omenda mathoth ne mibadhi. Simfrus Okinda, Ramogi TV.